nego beni gidonjo e COPS, nego beni gi apply courses. Ingeni samoro nyalo ga bedo, samoro kaka janyuol neki ani COPS osea portal margi mar application. To bende king'iyo kama TV mar Ramogi, aparo ni wach makama bende nwatwakie gi daktari Oluoch, mano director mar COPS. E chenro mabende nagi yawo kinde thuolo manego beni nagi ndikorie. Kata kamano wach machielo manego beni walose. Kwan mag jopuonjre mathoth. Wacho ni gin gidwaro dhi e TVETS, kata bende gin qualify mar dhi mbalariany. Dibedi mano timore nango Boaz? Sharon, nitie weche mang'eny mamiyo giko nyalo timore. Kaka kawuono in gi an to gi kata joma nitie education stakeholders oko kacha. Clarity kata mar ng'iyo ni to jowagi magidhi e tiegruok ni chudo kata ilu financing fee kwa wacho ni fees hapa ni ji ong'eyo te. Wach mar fees ni en nang'o. Iyudo ka jomoko samoro obedo nikech onyisgi ni sani kaluwore gi course miyiero pesa midhi chulo kanyo dhi bedo machal kama nikech COPS kidhi e portal tibro yudo ka ginyisi ni kidwaro dhi timo engineering ni, kidwaro dhi timo education ni, kidwaro dhi timo tiegruok moro amora nigi costing margi. Koro samoro dipo ni mano bendo buogo ji. Nikech apani nitie mbaka moro bendo wagoyo kowacho ni seche miketo ni nitie courses ma ing'eni nitie courses ma ji okaw ni nigi ndhadhu zaidi. Kaka mar chuoji sandan, mano medicine waluonge kama kosiluonge nago. To weche mag thieth. Weche mag thieth, weche mag engineering, to weche mag okil kamaloka, weche mag technology, IT. Ibiro yudo kaka sani oketgi ni gin gi nengo mamalo. Koro samoro nyathini oseneno kose struggle mondo mi otim kata KCSE ni osebedo ka en a serious struggle. Koro en pachoko mane anasetieko. Pacho dok mana kaka ndalo machon mane jok mano timo form 4 gi koni gitieko school. To kare mano ok tieko school. Batieni pesa midwaro emoriembe. Emomiyo kata paro machielo ni tanyalo konyora nade. Onge. Mar ariyo kanineno ka COPS release results ni magi joka no apply gi qualify kama e kako kaoge. An gadieri ni kata in iseyudo simbe mang'eny ni ae bed no wendo de konywa go arambe nyathi dhi sikul ok gin tinde for the first time in a day iyudo ka ji gocho malo ji 10 kadwaro ni mondo mi arambe otimre matine ni ang'e gima chando gi ni to nyithindwa gi dhi somo nade moket nengo man malo nikech adieri ka kisechako inono kanyo no kaluwore gi statistics be manager minister wacho nikech higher education financing makoro giketo ni gikone ntiere sponsorship magidhi chiwo full sponsorship magidhi chiwo ne ji 40,000 ya pane the statistics nyalo wacho koro kuom jok ma ok dhi yudo mago mokwongo ok ing'e ni to imbe ibiro bedo achiel kuom ji 40,000 go. So kanyo nonro moro nego be ni timore ni to ere kaka wanyalo konyo nyithindwa mondo kik giwewe kik gimbek tol giwe ni an asepodha an mara ni ok apar ni anyalo dhi yudo konyruok. Gitima sinani apani the strong message monego be ni waoro negi sani ok en mar complaints. Nikech kaka sadhi ineno ka joma nyicha ok apply gin gi senakier gin ginoko. Joma koro se apply moyudo gi bende kopo ni ok wa encourage gi mondo mi gidhi giyud na kaw thuolo gi to bibiro yudo ka thuolo gi biro chako bayo gi. Koro an da gomb ni duol monego be ni waoro negi to gi jotendwa duto mantie kamoro amora. Watim gimiluongo ni mopping out exercise mondo nyathi moro amora manyicho qualify mondo mi odhi e mbalariany kata TVET kik dong dala. Watim mano to kwale sirikal bende nikech gigi bende kaka financing component mano kelni pod onyien to okele manyien to ji poko fwenya ahinya koro gima dwani kik gited ji bende haraka ahinya ging'ini bentie nafas moro ma jok manyicha oko apply gi inyal migi thuolo moro mondo migi apply mondo migi dhi mbele ok ni kik ni girit bana 1 year nikech ing'eni COPS kaka koyawo kamano to koro ni academic calendar chakore koro jok ma oko apply go ni koro wadwa rito godo higa machielo onego be ni
tiere rieko minyal ng'ad ne jok mane ok apply gi mondo mi onyisgi ni thuolo nyalo bedo ka ber tapani jo KUPS to gi ministry mar education cabinet secretary Machogu onengo be ni jotendwa miyogi appeal sani mondo mi onyisgi ni yawa wang'e ni wadwa dhi e digital world kaka CS owalo sani neno koringo koni everywhere wadwa no hakikisha ni nitie digital economy dhi mbele but nitiere jowa mang'eny ma pod poko catch up ere kaka wanyalo konyogi mondo mi gitim kanyo kata bed mani gin huduma center emoi odhi oketnegi a special space maginyalo time fast track jok manowe oko mondo mi gidonji an mano daneno go konyo kanyo madoni walose to bende wang'ino kinyi makawuono ka piny owacho biro bedo ka siro jopuonjre madirom 45,000 mbalariany TVETS gibiro bedo ka gisiro jopuonjre madirom 42,000 jopuonjre mamoko gi bende dong kata mana kanye moreno kaka jalonyo weche mag somo bende kinyi makawuono nyaka walose nikech wang'eni nitiere jopuonjre ma oseyudo duoko samoro duoko mana giyudo ok owinjore kodgi nikech waneno ka skunde mago mag piny owacho bende luongo ji mago mag private universities bende luongo ji samoro japuonjre nadwaro mar mondo mi oluonge public kata private ok oyudo samoro mbalariany nadwaro dhi Maseno oluonge Odero Kango wach ma kama dinyis kata mna course samoro nodwaro kata mna temo fuambo to miye kata mna community based courses dinyis japuonjre ma kamano nade ukinyi makawuono Sharon aparo maber ahinya chieng' mane wabet ka kane KUPS no yawo portals kane uluongogi mondo ginyis nyithindo gik monego bed ni gitimo to gi tich ma KUPS tiyo negi mondo mi ging'e gima onego bed ni gitimo gin be to ne giwacho maber ni onge course ma gimiyo nyathi ma nyathino ok oyiero tiende ni sami dhi yiero courses out of miyiero go ang' ni yud achiel koro ka adwa dok ne KUPS matin nikech iyudo ni ne gisenyiso nyathi nomiyogi options sami chiwo options tiende ni ng'eyo ni kok ikawo ma to mae bende pod nyalo bedo ni maber koro ne giwacho ni gimiyi mana from mani yiero ka ema ang' ne yudi achiel kriteria modong' to koro gin ema ging'eyo kaka gitimo koro ok apar ka dibed ni nitiere nyathi motimo course momi ma opogore gi nitiere ga paro ma bende wilre ka samoro ini ka course mana janyuol nyalo paro dongwa ni to ini ka course mana janyuol dwaro nikech samoro ni yiero courses kata mana dek to nwacho ni mana janyuol dwaro cha emiketo kanyo maricha biketo kanyo ka wanae to umbi mana janyuol dwaro ingeno ma bende nitiere to bende lokruok ma courses gi bende nitiere ga samoro nyalo bedo kwa nyiso japiny awinj pachi kapok awinjo mar Boaz koro gima ng'eyo ni kata mana university kisedonje yot ga mondo mi idhi according to chike mag university ma eiye kachacha nyathi nyalo ga change course aseneno mosetimore mang'eny koro for now taparo ni gikawa nikech en achiel kuom options go kata nen mar janyuole manoyiero ni kata nen mari kawa one of the options go eko kichope university you can always make arrangements mondo mi change it is allowed it is possible I've seen it happen unless ni o change mana gisani but aseneno ka en